Nyakoro mgajwang dakika prangwen kod ariyo tok sa pagaro marukinyi kamoro moro mintiere machiegni e nonro mar Gaset. Ang'eni seche seringo mapiyo abro bedo kwalidho ni Gazede e yo mapiyo piyo nyakoro mgajwang. Apar ni moko kuom weche mabende abro bedo kalidho ni gin mabende nyawadwa Cleophas Oluoch ne sekiloni e nonro mar Gaset. Mana ka pile waneno Gazede ariyo, The Standard kanyakla kod Daily Nation. Okinyi makawuono wantiere gi jafwambo mabende wajathoro bedo godo chieng' tich abich. Mano Julius Otieno. Julius, amusi ni misawa. Oya ore cheo maber. Acheo maber. Kawuono to kimose jo Siaya. Domu ke kaunti ma Siaya. Okay, kaunti ma Siaya do so jo Siaya kwa kotelni governor James Orengo ni oyawre odiochieng' ma kawuono. Tang'eyo ni kuchokorach kaka kuonde manyoch waneno chieng' tich adek mokalo kono ne ok aneno gi sana e media ama e karatas ka ne rach ka kamlolongo ama kuonde moko manyoch waneno ka. Lakini ang'eyo ji to ne nie barabara kaka ne baba wacho ni ji odhi barabara. Nyaka sani bende wang'eni jatend kweth mane mar Azimio la Umoja bende osesingo ni ng'anyo biro bedo chieng' tich adek bende juma mabiro ka bende nochiwo ndalo madirom 5 mano mar bedo gi kuyo mano kaluwore gi familia mabende nolala anyuola margi ahinya ng'anyo mabende oseneno. Wanana Gazede gima Gazede wacho odiochieng' ma kawuono nyakoro mgajwang' Gazede dudote obed mana The Standard kanyakla kod Daily Nation giloso mana kotendre kod ng'anyo to kethruok mabende nobede ng'anyo mopogore opogore. Wachaka nena gi Gaset mano mar The Standard. Thor weche ochumo opogore opogore nyakoro mgajwang'. Kata kamano Gaset mar The Standard kwanyalo mana neno thor wach mare kapo nono ni nyalo yude kanyo Julius. Neno kondike kanyo gi dho ngere ni deadly aftermath. Koro nitiere weche ka ahinya e apaya mong'ere kaka expressway. Ahinya mantiere gwenge mag Mlolongo mabende kethruok no nene mang'ongo. Nen odiochieng' malich chieng' tich adek nen maandamano manen kila kona mar Kenya noneno ama nen gi weche mag maandamano ji nodhi e barabara ka gi ng'anyo kaka noluongi gi jatend ODM ama jatend Azimio Raila Odinga. Lakini waneno kuonde moko kaka Mlolongo e Machakos, kuonde moko kaka Emali e Makueni, Kisii, kuonde moko kaka Nyamira nentie iluongo ne lweny mager ahinya magik moko mang'eny noketh yo Kitengela. Tachiel kuom manoketho go gin expressway ma waneno koket mbele Gaset ka. Nowach nitie ageng'a moro mar expressway mane jok mane vijana mane nie e ndarago nomuko bogo piny te. Koro nyoro waneno ka jatend migawo mar wuodhe ama transport iluongo ni Murkomen ne odhi neno barabarano. Wacho ni noketh barabarano ma sani dwa mana siling milion 700 mondo los kama ne jogo kethono. Lakini kata kamano tineno ka ker nyoro nowuoyo matek kowacho ni ok obi yie mondo Raila gi ker mokalo ama ker machon Uhuru Kenyatta noluongo gin handshake brothers mondo kik dhi mbele ketho gik moko nikop maandamano magin go. Lakini Raila to wacho ni maandamano dhi mbele ma tich adek wik manyien pod ji Kenya mangima luongo mondo dhi e barabara mondo dhi e ndara mondo ng'any ewi sirkal motamre duoko bei mar nengo ngima piny, gik moko kamogo pod malo, kila kitu pod beche ni malo. Matin tich adek pod wadhi neno maandamano materen pontie goro ke kin jok madhi andamana gi polis. Madibed mana ni en seyo ni jatend piny William Ruto bedo ka loso kanyo nwaneno bedo dicho manyoro Rigathi Gachagua mabende en jatend piny Kenya. Nwaneno Kithure Kindiki mabende en jatend migawo mochung' weche mag arita kwe kanyakla kod jatelo mano mabende ochung' e od bura mar National Assembly mabende noloso odiochieng' manyoro. Thor wache mani kanyakora mgajwang' kethruok manoneno mana ka Julius osenyiso odiochieng' manyoro. Kipchumba Murkomen nowacho ni omenda madirom siling milion mano siling 700,000 brobed kitimo godo losruok mano marapama kamano. Kwanyal mana neno it Gaset mokwongo podi mana kwanyal bedo ka wan kanyo bende bang' thuolo mano mar wacho ni seche machuok koro bende nwaneno jotend riwruoge mago mag migepe mopogore opogore ka bende nowuok oko. Kuom ranyisi neno kanyo day after riots neno kanyo bende kanisa bende koro kwayo jatend piny mar mondo miyo winj ywak oganda mapacho kaindi mar mondo miyo chuma mapacho kaindi obed motegno. Kata kamana nyuola kanyakla kod
kod familia mag jogo kuma bende nolalo ngimagi e masira ahinya mano tendre kod ng'anyo mano mar Azimio. Bende kwayo mar mondo mi piny owacho konygi ahinya mar timo kopo mogik ne nyithindgi mabende note masira makamano. Negi ywak ahinya nikop ka nitie jok moko man nyithindgi manonego mane ging'iyo, jomoko nyithindgi nie skul, nitie jok moko manoneg ma owe nyithindo matindo, koro giywak ni serikal obio okonygi ane mondo kik gibed gi masira mang'eny bang' kowo jogi ama bang' iko jogi mothogo. Lakini neno kata Westlands kaka ngemi negi polis nowito tear gas e klas kama nitie nyithindo matindo, ba nyithindo moko noter mana osiptal kobet maber. Nyoro jo kanisa nyoko jotendo mag dini nyoko ka giwacho ni yawa ker gi Raila bedu piny mondo uwinjore mondo weche mag ng'anyo gi odoge piny matin. Kopo ka giber kabisa ka gidhi mbele e piny ma kaka sani ji chandre ni kendo ikelo weche mag. To Julius Kamoso chopeno kapa karam kaka winjruok moro amora biro bedo nikech kiwinjo karam no gai mar Azimio bende ochung' kata tiende ni ng'anyo biro bedo kadhi nyime nyaka piny owacho chop dwach oganda ma pacho kende. Piny ka wach machielo mabende biro bedo kwa bedo kwa rango kopogre kod ng'anyo bende apiso kwach kiche pacho kendi bende koro seyo mano migawo mochung' ne weche mag somo pacho kendi kaluwore kod kuo mago mag pinje. Giseo ministry officials mano mawuok e migawo mar somo kanyakla kod duol mochung' ne pinje pacho kendi ni gin magisebedo ka gichiwo leakages mago mag pinje ahinya mar KCSE kanyakla kod KCP mabende ojatem. Jotelo mag DCI kunyocha obedo gi meeting moro gi wabunge ama jod bura orucha bag nagiwacho ni chal ka gima jok mawuok e NEC ama jotelo mag migawo ema temo kelo kuo e penj sana penj maiga mokalo mane wachre ni ji nokwalo KCP KCSE lakini pod warito duoko mar kamiti mar od bura kop gin magidhi mbele gi yango wachno ama timo investigation magidhi go mbele sani. Kopogre gi mano adaro mar mondo mi wadhi mapiyo piyo nikech sa bende ringo mapiyo. Gaset mar adek bende koro kanise owuok oko mano mar kwayo piny owacho kanyakla kod kweth mapingo piny owacho ma pacho kendi mar mondo mi oriw wigi kanyakla mar kelo ber ahinya ne oganda ma pacho kendi kaluwore kod masiche mopogore ma bende oseneno. Cleophas Rosenyisi kanyo ni kwan mag ji madirom 10 osewito ngimagi e masira ma bende noneno chieng' tich adek mano mar juma nyaka sani. Koro kanise mopogore ineno kanyo Archbishop mano Martin Kivuva mano mar kanisa mar Kopere nitiere weche mopogore ma bende gidwaro Julius. Ineno kanyo NCCK mano riwruok mochung' ne kanise pacho kendi bende dwaro mar mondo mi jatend piny owinje dwach oganda ma pacho kendi kaluwore kod nengo matek mano mar ngima ma bende neno. Ing'eyo kizungu wacho ni the buck stops with the president. Kere ma kila kitu chunka en morango kila kitu matimre Kenya be ne narita kwe be ne weche mag economy be ne weche mora en mono gibono sani jatelo machunga kila kitu. Koro ater ber kodok piny mondo winj gima Raila ama jo Azimio wacho mondo gibed piny giwuo mondo weche makabila gi orume Kenya. Kopo ka giber ahinya sana seche ma jo Kenya chandre kabila seche gi ma economy ras pesa jionge pesa mfuko gi. Kora paro kadwa ka ker wegi modok piny mondo manjogi mondo giwuo mondo Kenya odhi mbele. Ero kama na wach machielo mabende coach mabende timore ahinya gwenge magwa mag Nyanza, gwenge mag Sondu ahinya e tong' mano ma Kisumu kanyakla kod Kericho. Bende waseneno lueche mabende timore mopogore Millicent Adhiambo nosechiwo ni report kanyanya kwa Ramgajuang kama nyaka gisane gwenge mago mag Nyanza. Kwang'eyo kata mna kaka maandamano osebedo katimore ineno kanyo 7 killed, scores injured, iwacho ni ji 7 notho ka bende moko bende oyudo hinyruok makoni kod kocha. Kuom ranyisi jalni mong'ere kaka Dennis Otieno en achiel kuom ji 5 ma bende nochuogi asere ahinya e chiro mano Masundu mantiere boda kata tong' ma Kericho kanyakla kod Kisumu. Wach Sundu no bende en wach mabende wasebedo kwa luni machiegni kwa Ramgajuang. Aparo serikal ama jok manie sekta marito kwedwa kodhi Sondu mondo na gima timre ka kop makoro en chal ka gima en goch ma iluongo ethnic clashes makoro chal nitie jo Luo jo Kalenjin ama jok modak e gweng'no koro chal ema gore kigin. Okapar kama en tij polis ko polis ok nyal chunga to gasere. Koro ma en goch mantie e kind jok modak e area mar Sondu no madwan
serikal ama polis ochop kanyo motegno mondo o stop ama ogeng gik makabila manyalo hinyo dhano. En mana geno maro ni biro bedo kitieke nikech bedo dochi manyoro Raymond Omolo no lose ngeni bende ochano coming mare e gwenge kumago Homa Bay chakro dochi makiny. En bende no lose wach sondo ni ka bende wacho no bila bende koro sewuok oko matemo kar nyalo margi mar neno ni achudhe kata mana jomaundu maket kod mago omaki. Kopogre gi mano iti Gaset mar 6 bende kaluwore kod ng'anyo ma bende osebedo katimore nyakwaro Mgajwanga bende jogo eko maloso mwandu bende wacho ni kidek ji lal tijegi ahinya kaluwore kod kethruok mopogore ma bende osenendo. Iti Gaset mar 6 Julius inena achiel kuom dukni madongo e pachoka mano mong'ere kaka Quickmart. Mato Quickmart mantiere gwenge mag Mlolonga achiel kuom dukni ma bende ji nodonje mokwale kiyo ineno kata mna koto to parni magi kuonde kata mna bende ne wayuwa kaluwore gi pek mar ngima magi kuonde ma bende ondiko kata mna wetewa ji mang'eny supermarket kaka Quickmart ang'en ndiko ji mok tin kata 100 koptie jok ma serve tie ji mang'eny e iye kanyo to kaka jogi wacho ni adier ka gini odhi mbele ka lweny makama odhi mbele ama ng'anyo makama odhi mbele magik moko kethore kama then tiende ni ji mang'eny nyalo we tich adier inyalo riembe tich onge haja mar mondo adhi mbele gi yaw supermarket kaka mae alafu kiny tibiro kethe kiny ibiro kwalo gik mane iye kanyo koro kata eri wuon golore mondo kik odhi gi asara ama losses makoro Gaset ni wacho kae emomiyo ker dware ko obet piny gi jatend Azimio ama jotelo mag Azimio mondo giwuo mondo weche mag maandamano jodog. En mana geno mara ni kana kaka Kithure Kindiki na loso nikech mato koro kapani ng'anyo mato koro gin mana timbe njore donge magi timbe njore nikech ka ni sedhi mito nyaka kiyo kama po nono ni noonge kod okumba maeno pesa makoro selal ka nyakwaro Mgajwanga pesa mang'eny kabisa pesa mang'eny to man mana ranyisi mar duka achiel nwa neno Eastmart nwa neno moro ma bende ni wacho na ging'eny kopogre gi mano en ketho marach kopogre gi mano Iti Gaset mar 7 bende nitiere nyithindo ma bende noyudore kama tek miwuoro mago nyithindo mano mar Kihumbuini primary mago mantiere skunda primary mantiere gwenge mag Wayakiwe buore Nairobi ka bende nyithindo mamoko nohinyore odiochieng' manyoro bende jatend skula mano ma Kihumbuini bende do loso ayanga ka bende wacho ni kata odiochieng' onogono bang' ng'anyo nyithindo bende nokochopo e skul wacho ni kwan mag nyithindo mohewo 1,000 nokochopo e skul odiochieng' manyoro. Skul en skul mag nyithindo mang'eny mokalo 2,000 lakini jogo nogo tiagas sana kama nitie nyithindo matindo koro ne ok nyal yweyo ko tiagas nopong'o klas mangima machopo 50 nyithindo machopo 50 notere hospital man machiegni kanyo eka nokonyo ngimagi. Nyithindo ne tho e klas nkop tiagas mane polis owito e klas mag kama ne gintie. Yani mabe kile kata mnato ne nyithinda hinya ka koro selanda ni ng'anyo biro bedo katimorore mano chieng' tich adek bende juma mabiro bedo matek ne janyuol mar oro nyathine skul mar golo nyathine ot mondo dhi e skul matine kata skunde mang'eny nyalo oro ama kata kok oloro tiyudo ka nyithindo madhi e skul ogen kop kila janyuol koro oluoro ngima ma nyathine to nyathina dhi e skul onya bet maber koso odhi duogo ka ogoye tiagas seche moko kata kidio mako wiye koro en gima luoro nyaka bede mang'anyo maket kod magi bende rocho kata mna chenro mago mag somo kopogore gi mano bende wadhi ane mapiyo walidho nyakor Mgajwanga nikech ang'eni weche maket kod magi bende sebedo kinene weche manyien chakre otieno manyoro bende kiny makawuono nyawadwa Cleophas Oloch osebedo kokelo ni moko kuomgi. Iti Gaset mar 8 bende nitiere moko kuom jood bura ma pacho kendi ma bende koro buogo mana mar donjo ne jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe Kithure Kindiki mano kamoriwo jood bura naneno kanyo mawuok e kaunti ma Homa Bay nitiere jaod bura makasipul Ong'ondo Were aneno kanyo Lilian Gogo Marangwe Women Rep ma Homa Bay mano Joyce Osogo bende koro giseyo ineno kanyo wach mantiere kanyo giseyo Kindiki kuoma nyiso bila mar mundo mioti kod teku mathoth ahinya ng'anyo mabendo seneno nyaka sani wang'ni ji madirom ka riwa par gi 6 manotho sabasaba mago ji madirom 16 lakini gol ng'en mago gena mago e namba ama mago e kwan ma polis wacho ng'en polis ama serikal tek mondo wach namba madier komte labda ntie jok moko mosetho kuonde moko ma ok ong'ere ama polis ok owacho but sani wadhi gi namba magi wacho mondo kik kel weche mang'eny e kind serikal gi jofwambo.
Mana kamano koro kopogore gi mano wach ma kamano bende ang'e ni en dongruoge mopogore opogore nikech ang'e ni nitiere jok ma pod imako obila pod timo matek kar nyalo margi mar mako jonjore ma bende nowuok oko ma dibed ni oriwore gi jok ma bende nang'anyo ma bende nokelo kethruoge mopogore opogore pacho kae. Nitie jok mimako bende nitie jok mitimo negi nonro. Odiochieng' manyoro bende nwaneno jotelo mopogore opogore ma bende nomaki mochop e apis okwach kich mar mondo mi dadhog-gi kaluwore kod ng'anyo. Negi mako Patrick Makau ma en jaod bura ma Mavoko. Then kendo gichako gimako Oparanya, Wycliffe Oparanya ma en gavana machon ma Kakamega. Lakini nyowegi godhiambo. Aparo ne omigi police bond ma nowegi godhiambo. Aparo gi inyatergi e court sasaya. Kapo na investigation ama nonro otiek e kindgi mane police temo luwo. To kang' ma kamano nyiso nang'o nikech koro iseyo kuom ranyisi jod bura ma Mavoko mano Patrick. Iseyo ni dibed ni en mana omanyo kata mana jonjore mar mondo mi oketh apaya. Akiane na dier lakini kaka Kindiki ne owacho, jatend migawo mar arita kwe nowacho ni pod gitimo nonro mondo gine anen ne jogi nochulo adier kose jogi nodhi adhiya jonjore gi nodhi adhiya ketho gik moko kigin. Lakini kaka koro ka gitemo gichako mako ji chal ka gima gin labda nitie evidence ama onge evidence, lakini warit neno ka en adier gin gi makosa moro amora ni jogi no ochulo jok ma nodhi ketho gik moko kose na weche magiwacho. To seyo makamano pod medre nikech kwaneno it Gaset mar 10 nyakor mga jwang'o ng'e ne it Gaset mar 10. Seyo pod medre nikech jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende oseyo jatend kweth mapingo piny Kenya mano Raila Odinga ni dibed ni en bende nitiere gi grup moro mag jonjore ma bende nokaw mar kelo rochruok e kinde mag ng'anyo mano mar chieng' tich adek. Wach makamano nitiere it Gaset mar 10. Aneno ka jatend ama jalup ker wacho ni chal ka gima Raila nochulo jonjore moko mondo okel koko ama mondo kwal mondo keth gik moko. Ting'eyo Gachagua ene jalup ker ma kowacho gima chal kama to dware kobet gi moko ka evidence ama gimangiso adier ne ng'ani nochulo jogi mondo dhi otim gima kama. Lakini wacha kama to chal ka gima obe otugo siasa ama owacho weche mag siasa e gwenge kucho kaka jomoko otimo. Tapane mana siasa mano neno kata mana kani unjo haki chungwa loso bende onyuanda nyaka jatend piny Kenya machon. Kata kero no wacho ni handshake brothers mateno wacho ni Uhuru Graila e jok matemo kelo weche mag koko e Kenya. Ano kapaka ni seyo nyalo konyo ganda mapacho kendi jatend piny aneno mana ni giwinjre mano gi jatend kweth mapingo piny Kenya. To chutho ne oganda mapacho kendi bende giduoke nengo ngima piny nikech apani mane me oganda ywak ne dong. Mogo bechara. Nikech seyo okapaka biro konyo biro mana medo kelo hinyruok mopogore opogore ma bende wasebedo kata mana kwaneno hinyruok ne jo ohala, hinyruok waseneno jok ma ichielo gi magina, jok ma hinyore kata mana kano kine ng'anyo wach moro ma pod tek. Okober. It Gaset mar 11 Murkomen bende koro wacho ni expressway mano kethi ma bende koro seyo moko kuom jonjore pacho kaendi koro wacho ni biro bedo kaka osuru mano mar oganda ma pacho kaendi mano maromo siling milion. Ng'e nasebedo ka wacho ni siling 700,000 ok en milion 700. Asebedo ka en 700 to en milion 700. Omenda ma kore lach. Ng'e gima milion 700 nyalo timo en gima duong' sana. Koro ka akiad nyong'e nadi ma piyo kamano lakini en pesa mang'eny. Maka no timo limbe apaya ma expressway te wang'e ni apaya mar expressway nitiere gi bor mar kilomita 27. Obor. Koro ma gima nyaka wan manyaka wachule ama walos gima nokethno. Tingene wacho ni lose nego bende lose kinde thuolo mar ndalo 28 mabiro nikech ng'e expressway ni bende ma joketo mwandu investors bende tiyo godo kowuok JKI. Then kila go be contract mana gi sign gi jok manoloso barabara no. Ketho mora mora ka okethre barabara no serikali machunge. Wach makamano koro biro pode nyaka bende ni nokwadhi ng'anyo koro pode ni tinga ma bende wan kaka jochulo suru. Momako kila ng'ato. Podo amaka kila ng'ato. Kata en gedo marwa ni jok mano ketho expressway makamano nikech koro mana to kan ng'anyo kata mana ken ng'anyo. Wacho ni ikek wang' nyaka iketh mwandu iketh ndara. Okber donge kata ko wuok e ng'anyo to wuok to ng'anyo gi muolo dhani doke odi donge. It Gaset mar 12 bende koro
Jatend piny Kenya mano William Ruto igeno timo limbe mar igeno no dhi chopo odiochieng' makinya mane kaunti ma Homa Bay. Homecoming mar wako mano jagoro mongirore e bumigawo mar arita mabende odiochieng' makinya irwako ayanga e dalane mano Omolo Raymond neno ka Joazimio be osepango gimbe ne gipango rally limbe moko yo Kisumu nyaka gi Homa Bay te matiende ni gitemo duoko mbi margi makiny kerde timo Homa Bay no piny matin mondo kikolandre sana ama lakini apeny nyalo bedo ang'en jotend arita kwe jo intelligence kila kitu ageno oseloso yore mag kwe koro bet maber emamiyo gidhiro mokono gite lakini sani akian piny chal nadi yo Nyanza ama yo Homa Bay kono ma ker nyalo yie mondo dhi sani seche ma en lweny mager gi Azimio ama Raila nyako tiende kod weche mag ng'anyo aparo ne dowe gi kwe mondi kodhi kono kocho onyalo dhi den kendo weche moko mag lweny wuok kendo kelo ok nyal neno maber ka kero dhi pinje go den kendo ji chako gore lweny wuok ok nen maber lakini labda seche moko gise timo intelligence ki maber bag yudo ni piny okrach nikech ochieng' nogono mano odiochieng' makinye kinde mabende koro jatend piny Kenya biro bedo gi homecoming mano nyasi mar rwako Raymond Omolo jatend kweth mar Azimio Raila Odinga bende wacho ni gibiro bedo gi Ameja rally wacho ni rally mar tipo romo mar tipo e gwenge mag Kisumu East kata kamano ni geno ni jatend piny Kenya ka osetimo limbe mar kaunti ma Homa Bay obiro bedo kodhi e gwenge mago mag Bondo gi Gema mano kar chung'od bura ma Bondo gi Gema duto te mabende nitiere kaunti mano Masia kata kamano moko kuom jotend ODM bende osekwayo jogegi mago jotelo magi mar mondo mi kik chop kata kik yuor e nyasi mano mar Raymond Omolo wan warito neno warit neno wan ka TV mar Ramogi wan ka nikech in wabiro bedo kwa lando ni kaka gigite biro bedo katimore koro adaro mar mondo mi wawere gi weche motenre kod ng'anya paro ni gin weche mabende waselose ahinya wang'e ni Gaset mar 13 sani nyakoro mga juwanga pono no ni ijako peri lemo chieng' Jumapil samoro ijais dige lemo chieng' Sabato samoro ija salama ilemo chieng' Tich Abich nitiere gima doho wacho ka doho koro wacho ni winj malong'o court makes it illegal to force staff to work on a day of worship. Koro kamitie intiere ge ratero mar nyiso boss ni kinyo ka dhi tich kinya dhi kanisa kinya na kanisa to wek manyalo timi makoro ober ntie luongon bill ntie sheria moro ma mikelo e od bura ma Senate matemo wacho ni iluonge ni employment amendment bill gitemo loko chik mar employment ma wacho ni ka in kondiki to kochopo sa seche mowinjore ne shift ni ama tiji rume kata ka en sa 11 then in gratiro mar koso kausi mar boss ni kogocho ni bang sa 11 kata kuwinjore ni tiji rumo sa 12 bang sa 12 kogocho ni in gratiro mar ngiso na idich ama ki kausi moto gimotimo ni onge koro kendo doho wacho kani kitiyo to ingratiro mar dhi alam dhi alam chieng' lamo onge tich aya okang' ma kamano biro nyakoro mga jwang' mano bura mabende nochwal kanyo gi Justice Manamgi mano mabende koro ilongo ni Manani makoro okang' ma kama indi biro bang' nitiere nyadende moro ma nyinge Skolin Anyango mosebedo katiyo ne kar od thieth mong'ere kaka Nairobi Women's mabende noriembe tich kalure no dhi e alam kokamano gisani bende koro no jang'ad bura makamano ochiko kata mna ochiwo siem ne Nairobi Women mar mondo mi ochul Skolin Anyango ne siling milion 2.5 kalure gi unfair termination adara nwa chik nonro mar Gaset sare ngoma piyo piny ka ndiki kuwa Will Julius akindi kinde ka kinde hijandiko weche motenre koda siasa donge koro piny ka dibed ni kioni gi lange kioni muradhi mano lange mabijok mano aya ntie kaka doho dhi resoge kai kumoro court ne ing'endo ka nyocha nyocha tribunal luongo the political parties dispute tribunal nyocha wacho ni kioni muradhi gi wana miluongo ni Gachohi man treasurer ma Jubilee ogol gi e party ogol gi e telo mane gintie e Jubilee party lakini ne nyocha grego gidhi e high court ba high court wacho ni pod gibede tich ka pod case ma
gisetero no dhi mbele koro nyaka kes rum ba high court wacho ni mae en ka jogi onge yon to koro wawo kose pod wadong ka bat kwa seche ma wuoyo ni to koto wacho ni jogo pod odong office Muradhe Kioni gi jok makamago pod odong office nyaka chieng' ma kes no rum. Takeni kes ni borumo karango nikech parni kweth mano mar kanini kega bende noseluonge NDC tarik 7 mar dwe mar 8. Akiano dhi bet nade lakini aparo kaka osetim kaka koto osewacho ni jogi kikuoge e party ama e telo mar party aparo ni NDC no ok nyal dhi mbele en secretary general emeno ben golo notice mar NDC mono go ben jogo bet tarik 7 lakini kaka koto osewacho ni kega podiok ni office pod en Kioni ema ni office then ok apar ka NDC no nyalo dhi mbele kaka jogo pange tarik 7 no. Erokamano ahinya nikech aneno ka dakika oseringo mapiyo dakika na 7 tok sa achiel nyaka rom ga jonga ng'eni nek bende dong jogi twak mokwongo chenro mar piny wamul nyane na Daily Nation bende wang'eni nitiere giang'o Julius Daily Nation ka aneno mana ni wamul weche matin nikech aneno ka gazete ma kawuono chal weche mwaselidho donge Standard Daily Nation ka walosane ne weche mopogore nikech mana kana sinyisi nyaka rom ga jonga thor wach momi peke Daily Nation call to cease fire koro en okanga mabende koro nyaka riwruoge ma kanise osebiro oko mariwo wigi kanyakla mar mondo mi Odinga gi Ruto obeda na gitwak makare mar kelo resruok ne oganda mapachoka en mana ni wach mabende dwaro mar mondo mi wamula mabende no kwamule gazet ma The Standard koro inyalo paro chik mabende jatend piny no chiwo kaluore kod tongo yiende bungu sani koro jatend migo mochung' ne weche mag aluora mano Soipan Tuya koro wacho ni nitiere moko kuom oganda mabende koro osechako donje bunge ng'ado yien wang'o mana maka iseyo ng'a koro ka to serikal kerwegi mana wacho ni koro nyalo dhi ng'ado yien koro kendo ka jatend migawo mar mochung' yien koro nyalo wacho ni koro jo Kenya osedhi koro chako tongo yien gitonga fo ama gitwango makani ni dongo serikal ema nomiyo thuolo mar dhi tongo yien koro en serikal ema okelo gi kabila kelo momiyo nikech Soipan Tuya nyakor mga jonka ni yudo thuolo mar nyiewo gazet mar Daily Nation wacho ma kama nitiere iti gazet Mugik wacho ni Kenyans invade forest for charcoal after lifting ban ma biro mana bang thuolo mar ndala par kende bang jatend piny koro nosewacho ni nyalo tong' yiende momachua akeni en mamachua en mane ani ng'e nadi ni mama koro machua machua en nyako bed gi higni moko koro kian jian ng'e nadi ting'e sani be jionge pesa inyalo dhi chak tong' e wang' maka iket pesa mfuko lakini Tuya wacho ni giseoro iluongo ni Rangers bedi pani koro en mana koro pogruok mar paro nikech Rigathi Gachagua mabende en jalup jatend piny Kenya koro pod biro twak mano mar nyiso oganda ka ginyalo bedo ni girito aluora wach moro matek nikech Soipan Tuya ni bende wacho ni kopogore kata mana gi wang'o yiende nitiere moko kuom oganda mo ose encroach mano gisepogore lope moko e bunge mapachoka aparo mag serikal gi madwaro ka yao no unyalo tongo yien nongero koro ji tongo yien koro kendo gichako ywak ni jiketho forest jiketho yien gin magi magidwaro ma wache kane gi wach mar Baby Sagini inyalo paro nyakor mga jwanga nyathi manolodho wang'e e county ma Kisii koro nonro mabende doho koro osenono moseyango wacho ni Sagini ni kanoselodho wang'e gi kazinde moro ka gin kazinde ni nitiere wayane gi grandmother dagi iwacho ni ne gidhi timo nyasi celebration gidhi madho changa gine giseng'e ni Sagini otho koro yani gik moko timore Julius iwacho ni piny otwe leso gine ging'e ni gisenego Baby Sagini ni koro gidhi madho changa ni Baby Sagini otho kata Baby Sagini to wang'e manolodhi to pod ongima doho no yango wach maket kod asomo sigano ni but en olit kabisa kok manyathi matin ma ikiano sekoso na ng'ato ang'o then jok madongo waya gi nyaka dayo ang'o jogi koro winjore mondo gikaw pala gitiyo pala mabith golo wang'e achiel wang'e moro koro ne giparo ni nyathini oserumo kendo ok chak osetho actually magidhi gi madh changa koro gin gi celebrate gin koro gin e party ma ok ber wacho ni chwecho pogore koko mano Julius wacho ni Mugik wacheko nonro mar gazet anaparo ni serikal ama President Ruto gi Raila gi jotend Azimio go te dwako bet piny dwa ka jotelo mag kanisa ama jotelo mag dini mondo bed piny okel jogi piny mondo giwuo mondo weche mag ng'anyo gi orum ok gibeyo ahinya sana ka gik moko kethre ka ji to ji nego ok ber koro dwa ka gibed piny mondo
piny obed gi kwe. Mana kamano Julius, mana ka pile bende wagoniero kamano ahinya kuom biro e nonro mar Gaset mondo samoro bedo ga matek donge lakini wagoniero kamano. Adokero kamano. Koko wanya koronga jwa Gaset momori e kinde Standard gi Daily Nation nye mana ni thor weche mabende nitiere Gaset odichi maka wuono gin mana weche mabende chalre. Pogruok nyalo mana bede i Gazede maiye. Ka kuom ranyisi Gaset mar Standard okiny maka wuono nitiere gi Pulse kanyo nitiere weche motenore kod dusruok gi mamoko. To Gaset mano mar Daily Nation gintiere gi The Voice ka bentiere kod sigana mopogore mabed nyalo mar nyiew mar mondo mi isom. Weche mag ohala tuke duto te nitiere Gazede makamagi. Sa aneno kanyo ka en dakika 11 tok sa achiel mar okinyi. Yien mar mun maka yo matin aduoge twak e chenro mar piny. Okinyi maka wuono twak mabende odoro bedo godo en kaluore kod nonro mabende Tifa nogolo dochieng' manyoro ahinya kaluore kaka sirikand Kenya Kwanza osebedo katiyo thuolo mar dweche 10 chakre ne gidonje telo. Oganda mapacho kaendi wacho ni gin giseyo kaluore kod sirikal makama. En mana nagimiye C+. Nagimiyo ten Ruto C+. Wach mabende Cleophas na wacho ni nomege max mang'eny ahinya. Kamano waka yo matin kik di maboro.